than adek. Homa Bay less than 5. Adwa nyisi ni ng'eni gima notimore, pesa ni nobedo diverted watero Eldoret, Noreb counties. Ji nokawe. To ng'eni na abiro na puonjo ji bende makoni yawa we uluoro peyo. Gini onge wach moni collateral ni kiang idhi ndiko plodi moro, indiko nying nyathini moro kata mana ndiki moro kata apiko ni moro. Koro luoro mar peyo ni benaneno ka ena factor ma pod ni kuomwa e generation nyaka sani mwantiere ni. Akwayo jowa ni ka ine erew kata saga moro kaw pesa iket matin mena ni nyisino imanyo osiepe ni moko adek kaka en guarantors teni members go dhi kaw loan nikech iwinjo kata ko gutu owacho kocha mara machon iluongo ni Suteko cha iwinjo ko wacho ni gino ka gidhi giwar od ng'ato ma oken kaka benki mar loan ma ngibro wari koro luoro cha obedi mogik gimoro dhiera ni to ang'o miyo nagi mwalowa weche mag saga ne piny to Lydia kan tok twakne itimie nonro top teni CEOs madongo mag sako e Kenya ka gin joluo gin onagi ok adwa kwano gi kech wang'egi jo tatije madongo mag riwruok mag saga gi gin onagi kendo kichaka gi Harambee Sacco Kimusitu kiang'o jogo minjo madongo go ging'eny nyaka mwalimu gin onagi kata nyaka mar police cha koro yudo ka to nagi maloso polisi weche ma oboke matayo chike gi to nagi ematiego kendo manyo pesa manyo manyonge ma saga madongo mini winjo wadwa na kwano ka gine ma onagi motele nang'o korwa to ka gitergi nang'o korwa jomonyuolo jomariek gi matayo gi ang'o miyo korwa to culture ni okiterie koro magi manyaka wapenjre chalo bengi be mondo bank mari odhi maber ket CEO jatatije manonagi iwinjo tiketo jomodongo piny macheke kanyo mana magosei to